Wadonjone weche mag tuke ni jatugo Kailesh Chauchan ema ne obedo jaloch e piem mar tuke golf mane obagi alap ma Nyali Golf Country Club e kaunti ma Mombasa e giko mar odira ni. Kailesh ne okawo thuolo mokwongo kod points 41 e piem no mane obagi gi kambi rangi mar Crown Paints mane okelo kanyakla jotugo 160. E piem mar jotugo mamine, Jane Gidhere ne obedo jaloch gi points 41 kiluwe kod Hilda Mogure mano oyudo points 38. E piem mar jomachuo, Rajesh Kunverji ne okawo thuolo mokwongo kod points 41 kiluwe kod Sami Olinde mano oyudo points 40. Giko ne yamo mane kudho mager en achiel kuom ng'ikruok mano bedo seche mag piem. Please give him a big round of applause. I'm Kailesh Chauchan from Nyali Golf Club. Today at the Crown Paints tournament at Nyali Golf Course, I was the overall winner, playing 41 points. Today's tournament was very difficult with lots of wins, and there were 160 players on the course. And I would like to thank the golf course, the sponsors, and the greenkeeper. We are here to thank you to all our golf fraternity for making this golf tournament successful in a big